Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Miyo moro machiliel ma koth osebedo ka goyo kaluwore gi chal marach mar ode kendo ni kod ng'ol mar neno e gweng' ma Sota ward ma Koche kar chung od bura mar Rangwe kaunti ma Homa Bay koro yudo fungruok bang' yudo ot manyien e bwo chenro mar jolo mond liete ma apis jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo osebedo ka timo e gwenge ma Kaluo. Mama Roslida Atieno ma en jakanyo mar riwruok mar mine mag mond liete e gweng' ma Sota ma ong'ere kaka Tang Chon Ber osebedo ka odak e ot marach ma koth osebedo ka goye. Miyono koro yudo resruok bang' yudo ot manyien ma koro biro jotie ka jogo motelo ne chenro mar jolo mond liete wacho ne dwaro mar chenrono en chopo ir mond liete ma ok nyal gi mago maonge kod udi e counties ma Kaluo. So watemo mateto through the program mar Widows Empowerment Program gibedo empowered imiyogi some seed capital manyalo konyogi e table banking activities ma gitimo. Seche gogo nitiere groups mosemiyo gik moko machalo kombe, nitiere mosemiyo tents, nitiere mabe osechulnegi school fees, nitiere moseger udi kaka sani neno kaendi. Agone erokamano maduong', Nyasaye okonya, Ruoth ukonya jokama, ukonya, ita koth nega, koth ne dwa nega jokama. Jomolo agone erokamano, aora choni molo piny wang' be ok nen, wang'a ok nen kata matin. Gima lit ne wach pi na onge ndalo oro aonge pi kata matin ng'ama nyalo kelo na be onge nikech wang'a be ok nen. Nyocha onge gi ot to kaka nochiwo ote jotelo mag Raymond Omolo ne gigolo thuolo ma gibiro kaendi ma ging'iyo kaka Mama Roslida chalo ma kanochopo last Wednesday ne gichopo kaendi ne watemo shughuli Mama Roslida otemo yudo ot. Chandruoge ma nyocha okale nyocha koth goye. Mar ariyo nyocha kowe gigene kaendi oyudo ka samori mukone dhot ikwalo gigene. Resruok ne miyo nyakora mogi puoch gi pak ne joma tayo chenrono. Jodak ma yudore alwora mar dho wath